Ogai mar doho ma Koome dwaro mondo aput mag yiero commissioners mag IEBC oyier jotelo molony makare kendo mong'eyo kendo orito chike ma pacho ka. Koloso e kinde chamo muma mag jokanyo mamoko ariyo e apisi, Koome okwayogi ni mondo giket thenge weche siasa kinde ma gitimo tijegi. Omedo nyisogi ni gin gi ting' mar tiyo ne jopiny ma ok josiasa kendo giluwo katiba, kowacho ni nyaka ging'e ni IEBC ochung'ne rito demokrasia, kwe koda rito oganda. Strong institutions are the bedrock of our democracy. The IEBC, like all constitutional commissions, must be around to function independently, free from political or external interference. As a nation, we must remain committed to ensuring that our institutions serve the people, not personal interests. Let us not lose sight of the weight of this moment. The work you embark on today is not just about filling positions. It's about securing the legitimacy of our elections, the stability of our government, and the future of our democracy.